Joma wacho ni kok omiwa namba 2 ni to chal ka gima koro ndhogwa gi chama. Mago jo miwacho ne gina. Mago jomor moko ng'e gima timo. Kibiro yudo joma loso kamano pod ok gitiye government kamoro, lony margi be kaka government ringo gi gik ma ji dwaro ok ging'eyo. Aseneno ka ji mang'eny kata nyithindwa mang'eny sani loso kata social media, but we understand nikech gin joma young to moko bodenyo moko iorogi. Aneno kata moko loso marach kata wi party leader kata yany. Party leader nigi experience, ong'e gima wacho, ong'e gima otimo. In kaka ng'ama osebedo e sirikal higni mang'eny, mane manigi oteku mang'eny? Komiwa kombe koso kwa bede e sirikal to ok ochuno ni nyaka miwa kombe, mak mana ni sirikal koro ng'iyo kaka yore mag dongruok biro irwa kuchocho. Mane maber? An aneno ni gima duong' ahinya ma an adwaro kaluwo mana kaka nyiche ne baba oluwo gi gavana wa ma Kisumo mane wayudo level 6 mar Jaramogi Oginga Odinga Hospital ma sano dhi yudo like 2 billion mane ok wayud chon. Gino ero kantie mane golo matin memege ni dasogo to ran the hospital. Koro sani mano nyalo dhi konyo jowa mang'eny, kata manche tuore thieth mang'eny wanyalo loyo, kata cancer unit gini koro wabiro bedogo. So mano is one thing. Mar ariyo, sani wan gi ndeche maneno kiyawo ma sirikal oketo ne budget malong'o, like the Mamboleo, Miwani, Muoroni Road. Sani time gino kwa kete to dhi open thurwa mang'eny and will make even businesses to prosper. Wan gi gik mwadwaro kaka koruso en dam, maka dipone sirikal nyalo loso no maket ne pesa to flooding manego ji Kano, manego ji Nyakach, weche go dhi rumo. Wadhi solve a lot of problems, the perennial floods mabiro. So jowa nyalo timo gigi, nitie gika sirikal nyalo timoni. Sani wan gi issue mar rural electrification and a good budget has been put. Understand osesomonwa gigo, wasewinjo the money moket machon ne ok bi nikech nitie joma ne ok dwar ogandawa mane divert gik monego bi kanyo. Sani mago nitie madhi biro. Ka gise light gwenge ji nyalo timo welding, jowa nyalo timo ang'o, securities improve, thurwa biro dhi adhiya mbele. Magi ok timre mana ni un gi vice president. Vice President ne wasebedogo. The first Vice President ka Kenya yudo loch, things did not work. Jobusia obedo gi Vice President in the name of Aduma Owuor, things nyiche ne ok work. Jobungoma Orwaluyo obedo gi another Vice President kijana wa malo, podi neno ka sani gine magigo koko ka neno koko mang'eny kuma Sifuna gini ya e Bungoma noero iwinjo na Tembea. So Okuyu nyene gi Vice President Rigathi Gachagua sani neno ka kanye makoro rebellion liche kabisa turgi kanyo. So position go ok solve problem. Gima ji yuago kata Okuyu sani kata menche nomiyo jensi pricing obedo nen weche mobiro matek mag ngima, weche mag thieth, weche mag chiemo katin to ji nyaka gore piny nikech ji larore. Koro miana nyiso jothurwa ni gima duong' ahinya en kelo ne jothurwa gine dongruok. Mopogore gi